What we were voting for, I still am looking for a word for it. Jatend duond bura mar Wiper Kalonzo Musyoka oseyo tend Kenya Kwanza kuom dhi nyime gi turo jopiny gi ting' mapek mar bajet maromo trilion 3.6 mane opuodhi nyoro e od bura kowacho ni singo mane ochiw ne jogo ombulu okethi. Kane oloso e skund sekondar ma Mahandakani mantiere Taita Taveta, Kalonzo wacho ni chiwo mich ose, owacho ni oseyo tend piny owacho mar Ruto kuom ng'ado osuru mang'eny mag jopiny e kinde ma ngima to pek. Omedo ni kaka jo Azimio gibiro medo kwedo sirikand Ruto kuom pek mar ngima. Now welcome to Zawadie. Sasa eti yule hata ile shilingi yako 300 unaenda kupata pale Twiga, bei ya umeme imepanda, bei ya mafuta itapanda, bei ya chakula itapanda, kila kitu kinaenda kupanda. Wakati tumekuwa tukizungumza katika kamati zile za bunge, tumekuwa tukisikiza wananchi vile wanavyosema. Vilio vya wananchi ni kwamba gharama ya maisha imeenda juu. Jana waziri akakuja bunge kusoma bajeti. Bajeti ile ni kubwa mno, ambayo tunajua kwa nini tuongeze pesa kwa maofisi, ofisi ya rais, ofisi ya naibu wake, ofisi ya prime minister. Tunaongeza pesa na wananchi wanalalamika. Kenya Kwanza wanataka kumaliza nchi kwa ushuru. Tunakataa mambo haya na tunakataa kwa roho safi, ili tujali maslahi ya Wakenya ambao wamedhulumika kikamilifu na hali duni ya maisha. Sasa itakuwaje wakipitisha kwa nguvu vile ambavyo wamefanya mambo haya ya ushuru, wapitishe hata bei ya mafuta izidi kwenda juu? Nyakoromogi pod wadhi nyime kod